Duol mochung'ne riwo oganda, the National Cohesion Integration Commission, ochako chenro mar kelo kwee e kind oganda mane gwenge mag Angata-Barakoi e kaunti ma Narok kod Twembe e kaunti ma Migori, ma osebedo kod ywaruok e weche mag lowo kuom higni mathoth. Maende timore ka kaunti no bende oyudo commissioner manyien, Juma miwa ler mar wachni. E kinde ma jumachiel mokalo jokanyo mag duol mochung'ne riwo oganda, the National Cohesion Integration Commission osebedo ka ogoyo tach tong'no mar Twembe kod Angata-Barakoi ka gimanyo kwee kendo geni ariyogi ma osebedo kod lweny e kinde buora. En lweny mosekelo hinyruok mag oganda, lal mag mwandu kaachiel kod kata tho. What could have been the problem that there's no one that has got that commandate to lead in the process. But now working with the national government, the county commissioners on both sides, the security sector, the county security and intelligence committee from both counties, everything must work now. Jokanyo marwogni mane wuoyo e kinde mane gichope nyasi mar rwako ayanga, commissioner manyien ma Migori Kisilu Mutua, makoro kawo ka David Gitonga ma otere kaunti no Tharaka Nithi, ne wacho ni geno nitiere mar kelo kwee e kind ogendnigo. Teams on the ground led by the DCC, they have been able to engage. They have been holding consultative meetings with the village elders, and very soon that thing will be a thing of the past. We are not going to give any chance that we cannot manage it. We have managed many conflicts in this country, and I want to assure you that that one will come to an end and people will live there peacefully. Gitonga wacho ni moko mtije madongo ma commissioner manyien makoro kawo ka nitiere godo en tieko migepe mamoko mar tieko koko ma osebed e tong' Angata-Barakoi kaachiel kod Twembe. We've been engaging with the county security team. We've also been able to integrate NCIC. I'm happy that both county commissioner, the outgoing county commissioner, Mr. David Gitonga, and his counterpart from Narok are cooperating towards this. And as the county commissioner, outgoing county commissioner have mentioned, we have with the peak tomorrow to ensure that one of the most contentious issue of the animals that have been in custody of the anti-stock theft police unit will be raised to their rightful owners tomorrow. Gilbert Onyago Matiyo, korwogni mar the National Cohesion and Integration Commission, wach ni gidhi nyime kod manyo jogo ma ichichgo ni osebedo ka koro siayo tulo mondo giber kodgi kod twak. We are going to engage all the stakeholders, all the actors that have been involved in that conflict, bring them together, negotiate and ensure that peace prevails. Komachielo County Commissioner manyien ma Migori Kisilu Mulwa ka opis e kine obede koliet ma siasa koro ni malo e kaunti ma Migori. Jotend arita kwee oseber ka iseyo kuom tende nyakonchiel ka otende kod siasa mar koke kaunti ma Migori. Of late, we can say the issues you're seeing around here is people positioning themselves for maybe certain issues, and it is something which can be contained. In fact, before I was transferred, the plan to engage, bring together all the political leadership so that we can be able to sit together, reason together. E kinde ma jumbe ariyo mokalo koko masisi ne onenore, Eliel, egwego ma Uriri, bang' joano ma jobunu ma Uri mak Nyamita, kaachiel kod gavana Migori Chiliako, ne opogore paro, koko manokelo hinyruok, kaachiel kod kethruok mag mwandu. Nyaka sani jotend arita kwee pok ogolo ler man nonro mari ka otenore kod kokone. Maling'ling' yango ni nyaka sani ng'at moro amora ma osendiko dhoge ka otenore kod kokono. Juma, Ramogi TV, Migori. Jodak e boma ma Homa Bay koro ni kod luoro mar gamo tuoche mag nyaldiema gi tuoche ma ikelo gi pi ma ochido kaluwore gi nok mar pi ma sani koro kwako bomano nyaka ne kambi ma ochung' ne keyo sitima Kenya Power ng'ad sitima e dag pi ma bomano nikech gowi mar milion 19 ma gibandho sirikand kaunti ma Homa Bay. Jafwambo marwa Ali Abich miwa ler mar wachni.